marom kose chudo ni obo bedo quantified e yo machalo nade mar mondo mi one ni ng'ani seche moko ne ochiel tiende gi magina odong genyruok ng'ani seche moko lwete no hinyore akeno bo bedo e yo machalo nang'a ng'eni mano e penjo ma Nyakwara Mogi Ajong nyalo bedo ni penjore an nyathina notho inyalo chuladi an ero adong ok anyal wuotho seche moko ok anyal tiyo gi lwetena idhi bedo e yo machalo nang'a. Erokamano kuom penjno. Ang'eni ji mang'eny penjore ni wadhi tiyo gi criteria mane mar determine ni in iyudo ma to ma yudo ma. Koro koka wasebedo piny mwawacho wadwa tiyo gi koka judiciary timoga compensation margi. Samoro ka ng'ato otho kata kano oyudo accident motho ma wedene odhi e court, nitiere kaka court ng'iyo ni mane en nyathi, mane en ng'ama duong', mane en jahigni 70, mane en jahigni 50, to gi compensate depending on tich manitimo, iki ginadi to ji adi mane depend on you. Koro wadwa tiyo gi the criteria ma courts tiyo ga godo. Nikech court be identify kani inyori ituro tiendi ok bi chuli the same amount kaka ng'at ma maybe oturo lwete kata ng'at ma otho. Koro mane criteria mwadhi tiyo godo. Ok en gima nyien, en gima court osetiyo godo, to nitiere judgments ma court osegolo ma spell out koka gi compensate jok ma gi award jok mohinyore. Koro mane e criteria mwadhi tiyo godo. Mondo wang'e ni ng'atni dhi yudo mopogore gi ng'ani. Ok dhi bedo standard nikech ji ohinyore mopogore, jok motho be ikgi opogore, ne gitimo tije mopogore, to ne gintiere gi dependents mopogore. Koro nyaka wa take into account issues machal kamago kwa determine ni ng'ani onego chule maybe mang'eny molo ng'at moro machielo. Commissioner Nyakomita minya mede kanyo. Gima nya medo ni list gima ng'eni list to bro wuok gima wan go sani wan gi genuine list joma no report. To kendo gima nyaka ng'e ni nitiere jomoko be in witness protection